chenro no bedo to wagono mos ahinya nikech ok en wach mayot ahinya inya kinde manyaka sani nikech ratiro bende wang'e ni pok oyudo nyaka sani wach makamano pod nitiere doho koso mana kinyalo mana nyiswa matena. Agwero kamano kendo to gima nyacho ne en wach sirkal yuare nikech neno kaka mar ex Masai nyoche ka gigolo wach ni IPOA ne onge evidence ne gikawo evidence on the ground gionge risasi gionge CCTV camera gionge gang'o koro en gima tek ma nitie gimiluongo ni precedent koro case mara bende kang'iyo ok ane kanya bedo e yo makare nikech mokwongo kijana no kane otho Kitengela nonege Kitengela to kanonege Kitengela ne a victim noneno ka bwana miluongo ni Charles Owino mosiep ne nonegi koro nogo koko kech yudo ka Charles Owino notho gimoro saa 9 to noduogo nege gimoro saa 12 godhiambo aito nokwang'e gima mama dhi mbele nochuno ni mondo amanye mochari wan owuon kane gi owadwa miluongo ni Lule in short kech anyacho investigation watimo no owuon onge gima ni IPOA notimo investigation no police officer was involved gino nwatimo mana an gi owadwa no kwaluo case no to kalre gi wach manwayudo from nokongo bedo at Jole Tenges aito nani no pick up luongo ni ng'awa mano e mbui mar wang' jowi mar Citizen. Yes. Uya wil gi nyinge jokenera tich oganda samoro jokenera tich oganda koso pod na ne poko ng'ere ni ang'adier motimore nikech ng'ama nolani otho Kitengela niluongo ni Charles Owino koro e videos chemanwa neno ka Charles Owino ting' cha to awinjo kijana moro kayuak ni mumeua to kawinjo to awinjo ka ng'ato bende luongo on the background ni Shakil koro ng'ima penja ni kwani Shakil alikuwa hapa pia temacho ni hapana walua ne gini maber koro ng'eni awinjo mana ka denda no tho dichiel tacho ni something must be wrong tadok out kendo nego beni adhi e tich no kadhi e tich nadak Kitengela koro wuok Kitengela nok yot koro kabedo kachicha to ng'ato gona simu gimoro saa 1 to izani boss uko wapi ta izani aneot to izani tie simu moro mage kwanyo to kijana no obedo shot dead to gikwanyo simu to police otamo ge nyathino giting'o nyathino gidhi godo to gimomiyo gigochona simu notimo remo ne gineno the last call manotemo goyo ne mara kore magigochona tacho ni are you sure ni tacho ni hapana koro arito koro mosa auchiel otieno to kaneno kijana ni kabiro koro awuok anawuon gotieno achako manyo kuma ne otime biashara Eastmart kalor pinto dokas keche kwanyo maganda mag risasi giluo yorno koro nikech ang'ama tiyo gotieno tie ya skeche mong'eto peni bwana unaenda wapi kaza ni kijana ngo ajarudi kwa nyumba mpaka sai to hiza ni boss ni kuba kuna mtu anaruhusiwa kutembea wewe rudi tu kwa nyumba tema doke out to karo mogo kijita gocho ne kazi ndacha simu ni bwana wadhia ne Kitengela police station wang'ia nini tang'adhi mbele kadhi kucho to polise kotamore ni kikadonji giketo doria to berne nitie askari manang'e kachecha karo kaka an ng'ama tiyo gotieno aromo kodgi most of the time to bani George, what is the problem? They said it was a boy was killed yesterday to Machan Kijanda to I'm not sure nigi mawinjo ni nadiera. I just want to confirm from the police station to iza nurusi kuingia ta iza ni ininya donjo ngina ne kaponti kijende manomaki ka the name Shakil Obieng appears on your OB to the tongue to onyisani akuna to iza in case of any deaths please go to
ni monda dhege iluongo ni Saitoti Mochari. Tawuogo wadwa no to dhi Saitoti Mochari. Kwa chopo Saitoti Mochari, attendants is on here. They don't allow victims ma otho accident kate riot mondo kel kacha. The best thing to do is to go to, was it Shalom Hospital in Machakos, or Mondadhi City Mortuary. Temanyiso bwana chania ni okapar things are right. Let's go to City Mortuary. Tema gocho ne nganene, agocho ne Ole Tenges. To aise ni pokayudo gima mama nyiso ni my son otho. To karo gi kaka gine giwacho gine ne gi capture ngata chel mano ne gi live. Mane gineno nikech after that then tear gas research mo kinaneno mbele ma reporters ginoriembte. Koro coverage was not there. Koro ajiso kijandani kazi ndani ni let's go to City Mortuary. To kwa chopo City Mortuary to wapenjo the accident victims kata joma no kel manoto the previous day. Tigolo nwagi. Golo mokwongo acho ni ahusi mjui. Golo marari ahusi mjui. Kigolo moro chata I recognize nanga mar Charles Owino. Kechinane TV kotingi. Tacho ni anyiso kazi ndacha ni this is Charles Owino. To kasani Charles Owino tadoka linkage. No kange any relation between Shakil and him. To kange kata parents kata wedege. Kurajiso bwana chani bwana, keep on bringing the bodies. To kelo moro tangiyo. To kikelo moro to obedo drenched in blood. Taiso kazi nani huwa nakasha kili. Ngeni koro chako kata ruenya. Oseloko kite. Oseloko kite. Nena remote. Kore wachoni no wako food marateng taya okama to kaya utani t-shirt bar Manchester United. Noero Manchester. Taiso anyiso lule ni bwana Mashakil. Tuachoni hapana moke. Aise ni Mashakil. Tangiyo nyaka uoche. Taudo karabas manorwako ka. Terabas manorwako wako. Tangise ni Mashakil. Koro kase fwene ni Shakil. To gimoro nyisania. Ni mondo ngiyane ni a logbook margi cha registry. Ginde kango. To kangiyo. Taneno kondik ni unknown person. Bedo shot dead. Nani you accident in Juja town. Unknown. To kangiyo to lure gi nganene. Nyingi gi lure gi mar Charles Owino. To kondik ni Charles Owino. Ondik pia ni emboto Juja town. Tacho ni there's a resemblance. To driver mutingo gi opogore. Temanyiso kazi ndacha ni lengria ne matin. Takwalo ago picha. Bugono. Tukase go picha. Tunachonisa, what did you do? Testing my phone was just, I wanted to pick up the phone. Lakini nikakumbuka pa ni mortuary. So I did not pick. Auende kamano. Tabedo gi information. Koro ka Dr. Manyiso, amagocho nenganene. Ojiro kosongawa. Si Ojiro. Who are to a citizen? Okay, wacha ni report marwa. I've forgotten the name. Koro ina magocho ne koro. To unisani, are you sure you've gone to the mortuary? Are you sure you found your son? Yes. To unisani, wait there, we are coming. Makoro fast forward, koro obedo ni koro nu confirm ni mane ni koro wodi mabende na witonge mane. Neja higadi? In 21 years. Manyaka sani use yudoratiro bura bende nuse chwali dogo nyaka sani kusonamo. Podi nyaka sani. Jomose bedo ka follow up the case gin Vocal Africa. Ncheba mlo ni Ojiro. Magojo kenera tichoganda. Yes. Haki chwali longo gini haki Africa. Toge Hussein. Toge Madam Oroka longo ni Hanifa. To nyaka sani kalure koda compensation wach chudo ne jogo kama bende no yudo midhiero. Ikawe yo machal nade. Okay, gimanya wacho ni okinyal kene kete idhulu nade lakini you cannot quantify life. Okinyal go the cost mar life. Mi wach ni
kijana jagni 21 wamiye $1,200,000 kijana jagni 10 wamiye 500,000 kijana jagni 1 wamiye maybe 100,000 ukinya quantify life the only thing manyacho ni en manaka kosewacho is the first time magino timore but whatever is there kaka osewachne gima UAP1 the sky is still there en gima oknya rumo to knya bedo faded away alafu gima benda nyawacho ni ji dwaro gimilongo ni peace and tranquility to ji ok dwak seek what is called justice nikech ndio let's say for example kata Rex Masai he might be among the group